Magarini wadhi Ukambani kama moko kuom jotelo mawuok Ukambani otelni kod seneta ma Kitui Enock Wambuoko ni limbe manyocha jatend piny William Ruto otimo e gwenge ma kono ok omede mbi e weche mag siasa. Okoni gin kaka oganda pod giyango Stephen Kalonzo Musyoka kaka jatelo ma giwinjo duonde kendo giikore mar siro lwedo laro kom jatend piny kendo piem kod William Ruto e yiero mar higa mar 2027. Gavana ma Murang'a Irungu Hang'ata oleko ni oganda ma Masawa oikore mar siro jatelo mawuok oko mar aluora mar God Kenya kendo ng'iyo osiep mosebedo e kindgi kod Kalonzo Musyoka. President, tumekuwa president amekuja huku, lakini wewe ukumbuke president alikuja kwa madaraka, si ndio? Akapatia watu wetu pesa na wakasahau walikuwa wameambiwa na Gachagua wakupatiwa pesa na president, wewe kula usinunue mbegu. So wale wa kwetu walinunua mbegu. Kesho jana nimeshinda nikisurura huko. Wale nunua mbegu na hiyo pesa haikumea. Wajua watu wengi walikuwa wakilaani sisi ambao tumetoka eneo la katikati, hatufikiri watu wengine. I know sisi hatuna ukabila na sisi tutashikilia mkono watu wa sehemu zingine, hata wao viongozi. Na I'm told, kwa sababu pia na mimi nimetuma watu wangu waende wakae hapo wasikilize, 95 of the percent of the time in that meeting ilikuwa ni story ya Kalonzo Musyoka. Vile Kalonzo Musyoka ni mtu mbaya, vile Kalonzo Musyoka sijui amefanya nini, amekataa kuingia kwa serikali. Alafu malipo baadaye ni kila mtu alipewa shilingi 10,000 na Ruto akaingia kwa ndege, akarudi Nairobi na kila mtu akaenda nyumbani.